President Kibaki naneno mana dichiel e Nyayo Stadium. This is August higa mar 2010 koyawo ayanga tuke mag Africa Senior Athletics Championship athletics to nobiro kaka wendo mar yawo tuke go kane timore Kasarani Nyayo Stadium. President Uhuru ne diete moko mpira Kasarani ng'wech cause first lady nigi first lady marathon Uhuru be ne rugby ona ne rugby mng'eny golf be simo kikuwa will Kibaki ne golf Kibaki ne ja golf kabisa kene ne tugo golf nen member mar Muthaiga Golf Club gimomi onodhi kanyo mano to okudwa ng'e Uhuru nanene pap mang'eny sana kendo en mano orwako jotugo sana Gor Mahia ko win 2013 first time magoro win league bang igni mang'eny no luongo Gor Mahia jotugo kar jot mar State House Nairobi to Ruto taseneno mang'eny e pap kabisa koro aneno maybe nitie adier kuom gima no wachono adier moro nyalo bede iye kanyo ni en longo ni en cocktail mar jotelo moko mosekadho gote oketo gi together. Nitiere kopogre gi singo mar Kenya, nitie singo mane ochiw Uganda. Singo moko no ochiw Tanzania. Mar Uganda tingeni koro keso meteno billion. Billion e pesa ma Uganda. Pesa ma Uganda. Kikeleka? Ang nwakele mos. Tanzania bende na en million mogundho ka en pesa ma Tanzania. King'iyo pinje adek sani diponi ma en okang' mar neno ni yudo visibility e continent kata neno ni ginenore kata gichiwore mar bede ongala manyweche mag tuke e pinje mag Afrika. En mana kaka kamiwache no nenruok. Gidwa ni ginenre. Ineno pap ma Uganda. Correct. Yeah. Ji opong' kabisa mpira magore sani. Kit pap bondisore. Koro en mana nyisruok. What is the right thing in nyisruok? Nikech adier pile ka pile to nitie tuke madhi mbele Kenya. Nitie tuke madhi mbele Uganda, Tanganyika. Tuke dhiga mbele anyway. To pok gidhi ne jotugo gi wamigi kata mana 5,000 shillings. Okay? Koro ne gineno ni kae nitie platform moro momiwa gi the entire continent mar Africa monyalo nyiso koro nyisruok ni ema gikoro giwache kae koro watake advantage mar nyisruok en mana nyisruok nitie joma benefit from nyisruok kaka jotugo go dhi maber sana to jogi nigi avenue nigi platforms nigi leagues manie madhi mbele e piny gino Gor Mahia osekawo league kadidi apani ding'wen mancho kadhoni pok omiwa kata siling achiel a league ma Kenya kae. Gor poko ntigibiluongo ni prize money. Koro ng'ama nigi gowini. Ng'aw winjo chule. The federation. Ntie federation kae. To federation president mano wacho ni sari okinyi no dhi kawo millions mag mpira achiel mane. Koro ntie nyiso nikech kae ji wamulika ji. Ntie cameras moa all over the world madwa nyisi president ma Tanzania no miyo jotugo kama ma Kenya ma Uganda koro kila ng'ato nyaka nyisre ing'eyo Uganda nigi yiero mabiro higa manyien Tanganyika be nigi yiero biro Kenya be nigi yiero koro kila ng'ato nyaka nyisre ni in kama jo lwete bikoni president ma Tanganyika otimo kama in be nyaka itim kama president ma Kenya otimo kama in be nyaka koro en mana kaka iwacho no nyaka nyisri nyaka nenri ni itimo maber ne jopiny kata pesa ukoro mana billion kocha Tanganyika kocha Uganda en billions mar Tanzania nango million meche wan we wabed gi million achiel waseno ka ntiere gwarruok moro matin mosebede kind piny Kenya gi Tanzania ang'eni mato samoro nyalo dhi oko matin but king'iye malong'o biparo ni weche gi mag tuke kaka sani okelo gi kanyakla kendo dhi chon nyaka koro gibed kod tudruok paro nyalo sachiel mar riwruoge pinje Afrika ma ugwe ok idhi mabor matin nikech ane pap nyoro Kasarani chon kapok mpira chakore to gimona aneno kanyo Martin adwa yie gi President Samia Suluhu. Nikech aneno organizers mag picho ma Kenya kae. Nyaka joma funde mag bao ma loso gi amana Morocco. Nyaka joma tingo boards moko mikete tie papgi. Amana France. Mago kel gi CAF. Martin wacho ni
kara Mama Suluhu noneno gini gi mabor. Kenya manya tingo bepe beni mana. Nitie, I mean, funde bawadi mantie kata kidhajo e gweng'u kende kidonje funde be maloso gik malong'o kabisa. Na neno gino malit na sana kana neno Kasarani ni nyaka tije moko minyalo tim gi jo Kenya ka waomo mana oko kendo oko mabor Morocco, France ne lich ahinya. Iparo ni Kenya emukelo koso riwruok ma Kenya nitie riwruok matayo tuke mag CAF e Afrika. Dipo ne githino nyalo marwa. Aparo kamano, gi pacha taparo kamano. To nikech akia adier manie iye kanyo momiyo nyaka ne tich ma kamano giom mana ng'ato from Morocco, from France, ok anyal ng'e adieche. To nena gima ne timore kanyo to ne litna. Nyaka pedha kapet manie kel misungo. Misungo ma acho ni lich manade ni nikech pesa ni do konyo ng'ate e Kenya ka. Pesa ni do konyo ng'ate e gwenge wagi, to pesa ni chulo ng'ato dok e pinje moko. Samoro nitie rang'iny mag dwaro ma samoro kit petho moro moro. Emomiyo awacho ni akia adieri mane nie iye kanyo, maybe ne gimanyo kit petho moro to be ok aneno gima ne lich ahinya ma ng'ato ok nya pedho koa nyatike. Naero kama ni kelo ni nitiere gowi moko mantiere mag Gor Mahia klepe ma pacho kae. Iparo nade ang'o mowinjo bed ni timo man neno ni kit sira ahinya mano mar omenda nikech waseneno gima omenda nya time ngima jatugo miyo nyaringo ka janeko mondo mi kiny ka piny orusa ariyo kinyi to bed millionaire. Ang'o mnya tim mondo mi onen ni financial support gi bedo sustainable. Wasir kilepewa ma Kenya ka kaun johera mag Gor Mahia ung'e ni klabwa ni wanyalo sire gi sir maromo nade mondo bed klab ma ok ni gina gitawo mar kwecho sate. Wabed gi klab manyalo chung kende owuon, klab manigi stadium gi, klab makoro ok chiw pesa oko mondo gituge stadium, klab manigi training ground gi, klab manyalo uso jazi gi giwuon. Koro club ni nyalo attract any player ma oko. Kusebedo club ma unyalo chungo nia on sponsors di manyo kendgi. Sani ngeni wan kaka klebe gi wamanyo sponsors. Wamanyo sponsors nikech pod wadhi gi lweta ni konywa uru. Koro kwasebe siro klebe gi. Wach ni wasiro example ma clubs adek kende Gor Mahia, FC Leopards gi Shabana. Clubs adek go kosir maber momigi thuolo mar loso pesa gi giwuon. Dhi bedo a trickle effect. Nyiso ni nyaka clubs mamoko dhi sumo paro kuom klepe adek makoro kit opira di bedo mopogore Kenya ka. Makiny koro jatugo ng'iyo ni yawa gimomiyo awuok Kenya ni club moro Algeria kata France o promise 500,000 e dwe. To club ma Kenya ka to nyalo miya 400,000. Adi dong Kenya ka. Nikech ka ng'iyo 400,000 ma club ma Kenya ka nyalo miya. Kenya ka wasechulo jatugo 400,000. Jacques Tuyisenge ne wachulo 400,000 Gor Mahia Kenya ka. Koro nyiso ni kwa nyalo chulo jotukwa wawegi maber maloyo kaka ne wachulo gi chon. Jotugo di bedo ka pesa ni di konyo wa ei Kenya ka wawegi. Ndiye jotugo ma nyingi dongo ma samoro ng'ata nyalo penjore ni tang'o miyo gitug kato gin jo Kenya, nyiso ni samoro gituge klepe ma oko. Nyiso ni ok ginyal tugo sani e chan. King'iyo mbele samoro Austin nyal bedo hot cake mbele ka kendo ok nyal biro yudo. Already in hot cake. Ang'o minyal tim mondo mi neni podo ugurore national team koso kaka ini nyadwaro mondo mi chap konya chopo kata Chelsea kaber to bede i Kenya ka mano ka wuyo kaka jaera mar Gor Mahia nikech en jatukwa e Gor Mahia dwa mor sana mondo obed gi Austin throughout, lakini be okodwa ni wainyo Austin wadhiye ka gi pesa mwamiye ni wadhi bedo very proud ka Austin owuok kae odhi e club moro maduong' manyalo miye yuto maduong' kendo miye platform moro maduong' monenore go e piny mangima moloyo Gor Mahia kende. Kodong' e Gor Mahia kae wan wamor kaka jogor nikech wan jatugo manyalo konyowa loyo FC Leopards pile kaka waloyo gi gacha. To kowuok kendo kowuok odhi e club kiko wuogo ga no dhi e club matin kaka FC Leopards kiko wuogo no dhi Yanga Simba Tanganyika ka wuogo no dhi e club maduong' manyalo miye yuto maber manyalo miye platform maduong' ma onyisore go e piny mangima. To be samoro wuok ne nyalo so thuol ne jomoko, yes, nikech samo wuok no position ne nyaka wafil to wanyalo yudo ng'at moro kendo maduong' manyiso ni
kara wan gi jotugo malich ei Kenya kae. Ano kwadong gi daka madhi ariyo kende. King'iyo kamwase yae gi wechego mag tuke ahinya mago mag adhula gi kamwachomo. Miwa kaka inene. Aparo ni wasebedo sana higni 2-3 mokadhogi to wasebedo e thim. Wasebedo e thim nikech waa kamoro ne wabedo band gi FIFA mano 2021 aparo 2022 kanyo obedo band gi FIFA, jotugo ok chul, joma win league be ok chul. Wasebedo mane yiero mane federation otimo mwabede gi yiero a new federation. Apani en yiero maber ma kawatiyo go maber to nyalo miyo wadhi mbele, wadhi nyime mwago uloka machielo cha. To loka machielo mwadwaro no en kama clubs are respected. League mane jomane tayo league Kenya Premier League cha onego duogi kata onego chuo aput moro matayo league mopogore gi federation. Mano nyalo miyo league wabedo strong ma wa attract jotugo mamoko odonji kae, wa attract sponsorships mopogore manyalo donjo ka. Nyaka wabed gi league more strong. League ma strong en league manigi jotugo mambigi ni malo. Nyaka bed league manigi pesa manyalo chulo jotugi, manyalo chulo operations gi. Nyaka wabed gi gima mora gi wachan ni bang' chan to wadhi bedo gi Nyayo Stadium, wadhi bedo gi Kasarani ma Kenyan Premier League inyalo go e pewe ariyogo. Ok wanya bedo ni watugo Dandora Stadium pile ka pile nikech pub cha dhi kethore kaka ne City Stadium ne Overload City Stadium mokethore. Koro medo pewe ariyogi gi Talanta Stadium be chobiro dhi miyo wabedo gi pewe mang'eny ma jotugo nyalo tugo, league bedo league ma very strong. Geno nitie. Ote marimo gik ne jo hera mag adhula mago mwawacho ni gito gibede sofa na winjo ni nitie space modong e pap pod thuolo nitiere tuke gidhi nyaka e giko mar dwe. An gima mora sana e chan ni ng'ama nonyiew gi takia ni Otiko nonyiew. Okay? Otiko nonyiew. Ng'ama nonyiew gi to kipenyo diere to ok wanyal ng'eyo ni Otiko ne siling 200, ma piny mogik ne siling 200. Then ne wan gi mar 500. Mar 200 to nono opong'te. Mag 500 ema naneno ka kombe rakwaro e pap kata cha. Nyiso ni seche moko ng'ato nonyiewogi ka geno ni ang'o nodwa uso gi bei mamalo to wateja be ok obiro. Koro idok gi nyanji ot. Seche moko ng'ato be nonyiewogi kadwa awinjo ni josiasa moko be nonyiewogi mondo mi jok moko ma johera margi. To johera gigi kikono ni Otike 500 to seche moko ong'iyo ni odwa Kajulu mondo bi Nairobi. Imi Otiko mana mar siling 500 kende. Wacho ni Otiko no bedi. Koro watiwo nye Otiko sani aneno ka giketo Otiko mag Angola, Kenya Angola to nose rumote. Aneno ka giketo Otiko mag Kenya gi Morocco game masandi. Ji nyiewogi sana kendo website no seche moko ok crash sani. Iko ni riti matin mondo ji owuogi e kikpiki. Aneno ni jo Kenya ohero mpira. Jo Kenya ohero tuke. Koro aneno ni mano onego migi mijing'o mondo gibi Kenya wabiure e pap, wamed biro e pap kendo biro mwabiro go e pap ni. Kik ruma gi chan ka. Kwa donje Kenyan Premier League be wachaka kamano kendo gituo mber Gor Mahia ka okombe. Kenya to go next teacher D. Kenya watugo tich ang'wen in Moi International Sports Center Kasarani. Kochakore saa uchelado wachenza uchel. Saa 12 odhiambo Kasarani. Lakini nyakibichongo watugo Angola. Angola no lonyo ariyo. So wacho ni milion nanoracha. Bilion ariyo donjo ka nikech Angola wadhi go kaka no chak go gi ariyo cha. Wan be mere bede ariyo kanyo to wadhi adhiya. Koro gocho Angola Thursday jobi mang'eny biro karomgi wami jotukwa ka support. Kendo ji ne chiwo support maber. Pare ne wachiwo support kama to waonge bulo, waonge firimbi, waonge oporo. Thursday ng'eni wadhi bedo gi bunde moko 4-3 moko dhi medore pa. Kato gi medre ka sa. Dhi bedo malich. To kama nyato bwana wana jafuambo kendo jalo nyeweche mag tuke nyakoronga jwangi winjo gi iti chang'wen ka Otiko mondo dhi inyis patriotism kata hera mari ne piny Kenya ka bende wamedo chiwo sir ne Harambee Stars nyadi chiel kendo Pochi Park ne team mar Harambee Stars wakwayo nu hai maber tuke mabiro gi milionde modhuro gi kute dabal riti masane manen twak mara manyi piny warom sande ke chenro mar hoimore nyinga Lydia okay.